Jahera mar penj laktar kamora mora ma intiere machiegni kawa wacho ni ngima en mwandu. Mataye chendo ni en Andrutho Tieno aduoko ni erokamano makende kuom bedo kodwa e chenrowa ma kawuono. Antiere gi mor mang'eny mokalo ni wendowa kendo daktari wa osechopo e studio akawo thuolo ni mar rwake mondo mi onyiswa ni nyinge ng'a en wuod kanye en laktar molony e weche mage kaeto wadonje twak achiel kachiel. Daktari machiegni e chenro mar penj laktar. Erokamano Ruth, an iluonga ni Levi Onyango Juma. Awuod game South game Kasagoma village ojwaya kanyo mano dalawa. Erokamano ahinya Dr. Juma. In laktar molony e weche mage? An alonyo e weche mag tuoche mag paro mar dangni mag paro to kod tuoche go maketho obwongo mag dhano. Ma waduongo ni psychologist. Koro mane tijno matimo to sani an specialize e addiction treatment. Ko tuoche go mag addiction kaka mag kongo kata mag njaga kata mag heroin to kod mental health mora mora tuoche mag mental health mora mora mantiere kata tuoche mag obwongo mora mora magi gik mwathiedho sani. Ma in laktar molony e tuoche mag obwongo. Amor mar bedo kod odiochieng' ma kawuono. Erokamano. Nitiere chandruok ma oganda osebedo godo mang'eny Dr. Juma. Ma kisungu nyalo luonge ni psychosis. Okang'eyo ni dholuo wanyalo kete nang'o maber nikech adwani mondo micheno ni wago mbaka wapuonjre ni psychosis ni en tuo machalo nade, en tuo mar obwongo ndiyo to nyalo hinyo ng'ato nikech gimoro amora ma hinyo obwongo ni en gima hinyi. Psychosis gi dholuo maber wanyalo kete ni en tuo mar anyalo wacho ni en tuo mar neko kata ura nikech ng'enyne awinjoga ka iluongo jok manigi tuo mar psychosis no ni joneko kata ni rourni. So en kwakete kamano to chalo gino ma stigmatize ahinya lakini mondo owinjre maber ahinya lakini mondo ganda wa owinjre ang'o mwawuoye kawuono wabiro wacha ni tuono mar neko mar wich. Neko mar wich ma kisungu nyalo luongo ni psychosis. Seche ma ng'ato neko omako to nitiere gimoro motimore obwongo. Adwani mondo mipimnwa mana matini seche ma tuo ni donjo kata ma ng'ato bedo kod neko ma bende waluongo ni psychosis ni ang'a timore obwongo momiyo obwongo nyalo lokore makore nyalo wach ni ng'ane wiyo lokore kata ng'ane janeko. Obwongo nigi parts mopogore opogore ma control gik mopogore opogore. To sama wang'iyo symptoms mag psychosis ibiro neno ni parts mag brain manyalo wacho kaka abiro miyi example achiel. Na wacho no obwongo poge kidienje mopogore. Nitie mwaluongo ni the frontal lobe. Nitie occipital lobe. Nitiere temporal lobe. Koro kwa kawo example kata mar frontal lobe no indo en gi parts mage matimo gigo kaka mag impulse control kata apa ni seche mipimo no wakidienje mag obwongo gi bende director marwa kata producer wabotemo mondo miwa picha mar obwongo mondo mi seche ma ipimo to waneno ni obwongo chalo kama akunde mopogore kata kidienje mopogore opogore kod tije magitiyo mar obwongo. To kod tije magitiyo. Ageno ni odhi miwa picha no. Ageno biro yudo pichni go eko. To koro kaka wacho no ni iyudo ka obwongo ni nitie kidienje mage maka nitie gi shida to nyalo miyo ng'ato bedo gi tuono mar psychosis. Manyiso ni part mar obwongo no okoti e yo monego be ni otimore nade notiye. Koro mane makelo ga psychosis no endo. To kapok wadhi mabor abiro wacho ni psychosis ok en tuo kaka wawache ga no. Psychosis en symptom mar tuo. Abiro miyi example. Sama awinjo ka denda liet tadhi osiptal. Daktari biro nyisa ni obiro penja kantie kendo kaka winje denda. Kanya wacho ni wiya be awinjo ka bara, ya be awinjo ka kaya. To daktari biro wacho ni in kaka symptoms mi nyisa gi we wapima ne malaria. Inyalo pimo malaria, inyalo pimo dengue fever. Kalure gi symptoms matimore nade? Maipimone. Koro malaria en tuo. Lakini wich bar to kenang'owa? Oken tuo. Chwakruok mar del oken tuo en ranyisi. En ranyisi mar tuo. Koro psychosis ni en ranyisi mar tuoche mang'eny. To wabiro ng'iyo gigo mwaluongo ni psychotic disorders. Kam wachopo kanyo ero to kore wabiro ng'iyo ni to ere kaka ing'eyo ni ng'ato nigi psychosis. To ere kaka inyalo pogo ni psychosis ma ng'ani nigo ni en mar schizophrenia to ken mar bipolar. Nikech bipolar en tuo. To schizophrenia be en tuo kien. Lakini tuoche ariyo gi giduto gin gi symptoms go mwaluongo ni mag psychosis. Koro wadwa ng'iyo ga ni psychosis ni to symptoms mage chal nade. Kwase ng'iyo kanyo to koro ng'ato biro ng'eyo ni gini kaka timani ang'eyo ni gini nyalo ma en gino mwanyalo ga wacho ni ma en ang'owa en psychosis. Koro kwa chako wacho
ang'eni wanyalo ng'iyo kaka picha moro aneno kosebiro kanyo ero mabiro wacho pichano. Koro king'iyo obwongo ni mae mbele kae ma wacho kani frontal lobe mae akia ni be onere maber. Anene maber mokalo anene maber mokalo. Mae mwaluonga ni frontal lobe. To tuoche duto mang'eny makelo psychosis iwacho ga ni nitiere impairment e functioning mar ang'owa mar frontal lobe. Manyiso ni kaka frontal lobe kae nitie hormone moro mwaluongo ga kae ni dopamine. Dopamine no ema relay messages kuwuok kata mana mae temporal lobe. Koro message mowuok e temporal lobe ka mondo chopi frontal lobe nitiere nini hormone moro mwaluongo ga ni dopamine ma relay those messages. Dopamine no koduogo piny kiwango mare e obwongo marwa koduogo piny ng'ato nyalo chako experience symptoms mag ang'owa mag psychosis manyiso ni communication pattern chande tudruok e wi obwongo kanyo kien iyudo ka ok timre nadi ok dhi maber. Kendo wan nyaka gi piny ka entie ga part moro mwaluongo ga ni amygdala kanyo ero iyudo ka en o control gigo kaka impulse manyiso ni mondo ka gimoro obuogi mondo mi wuog gi ng'wech gima biro nyisi ni mano is a threat watimre nadi en gi piny mar obwongo en gi piny ka e piny mar obwongo kaendi kanyo ero amygdala no biyudo kaka nitiere chandruok mantie amygdala kanyo to koro communication chabet maonge kata mana movement. Occipital lobe mamiyo ng'ato nyalo miyo waneno gik moko bende ni chien kae. Koro occipital lobe kae bende kantie shida tiyudo ka ng'ato biro experience symptoms moko mag psychosis mwachiegni timore nadi mwachiegni ng'iyo. Ero kama na iwacho kata ni psychosis kata ni kuma waweni ok en tuo en ranyisi en ranyisi mar gimoro madhi nyime e kit ngima ng'ato en ranyisi manyiso ni samoro nitiere kaka tudruok onge maber e obwongo ma bende nyalo biro kotenore kod gik mopogore opogore. Daktari daher mondo kapok gino obwongo no obwongo kantie gino mwaluonga ni grey matter gi white matter. The top layer mar obwongo cha mwaluonga ni grey ang'owa mane piny maluwe manyiso ni the outermost layer cha mwaluonga ni grey matter. Nitie imagings moko mosetim e obwongo mag jogo manigi tuoche mag psychosis gi mayudo ga kata neko mawacho gi mayudo ga ka grey matter no en diminished manyiso ni kiwango mare ni timre nadi odhi piny. Koro mano be nyalo ga miyo ng'ato timore nadi yudo symptoms machalo gi mag psychosis gi eki mane ma ka wacho kanyo to aneno ni mondo alere kapok wadhi mabor. Kama ni lere godo no ni samoro grey matter kosetim imaging tiyudo ni grey matter odhi piny e jogo mantiere kod tuo mar obwongo kata psychosis mwawacho ni en thoth ni ang'o manyalo duoke piny. Mano to koro nyalo biro gi growth mar ng'ato kaka ng'ato dongo kendo bende wanyalo yudo ka gigo yedhe mamero jigo eko ma ji tiyo godo nyalo bende duoko gigi piny to yedhe mamero jigo to gi affect kata mana dopamine levels mane obwongo mar dhano. Koro yudo ka mago levels go kubedo interfered with to kelo ng'ato chako bedo gi gino mwaluongo ni drug induced psychosis lakini wabro ng'iye kwa chope types mag psychosis kata mana symptoms mag psychosis. Adwani wang'iya ne types mag psychosis kidienje mag psychosis kata kidienje mag neko kaka ne wawache cha mabende waseyudo ni ok en tuo en ranyisi mar gimoro madhi nyime e obwongo ng'ato kaachiel kod ngima ng'ato. So aneno kokel picha moro kanyo bende ma oketonwa sa types mag psychosis to schizophrenia mano the most common kaka ndike kanyo no schizophrenia schizophrenia en gino ma ng'ato bedo out of touch gi reality mare. Akiana ng'iye types no tangi nyaka symptoms mag gin ke hapa ni wadhi to wasudo hiyo type gi ranyisi maka ng'ato neno bas no abro kale pio bas to wangi symptoms ke symptoms kanye mantie twak mang'eny. Koro schizophrenia ng'ato okong'eyo ni en surrounding mare chalo nade en ng'ato ma pache oweye manyiso ni okong'eyo okonyal pogo gino madieri gi gino ma ok en ang'owa maril wacho ga ni real gi unreal pogo gigo bedo matek ko mano mwaluonga ni schizophrenia. Kibire schizoaffective disorder manyiso ni ng'ato nigi symptoms mag schizophrenia to kendo en gi symptoms mag mood disorder kaka bipolar kata depression. Koro yudo ka ng'ato samoro pache weye en gigo mwaluongo delusions, hallucinations, gigo duto mabiro gi symptoms go. Wabro ng'iyo symptoms go mondo ng'ato elewa maber. To kendo on the other hand, nitie period ma time ma koro en depressed. Manyiso ni okomor, onge gima moro kuya winjo ka onge gima ber ne onge gima more. Mamore. Schizophreniform
mano manyiso ga ni gima schizophrenia for men ni en schizophrenia ma pok okalo 6 months. Mondo mi wawach ni ng'ato nigi schizophrenia, nyaka bed ni symptoms mag schizophrenia go bedo for a period of ang'owa dweche 6. Koro ka poni en gi symptoms mag schizophrenia ma pok ochopo dweche 6, tibro wach ni en gi schizophrenia form ang'owa, schizophrenia form disorder. Aeto kwa duogo chi piny wayudo delusional disorder. Delusional disorder en ng'atno ma en gi delusion beliefs kata pache en convinced ni gino ok en gin kaka entie. Wami example. Sani bet yango. Abede kom. Ng'ano ma nigi delusional disorder bro nyisi ni ang'o mi bete mesa kanyo. Punda no tibete kanyo nango ang'o mi bet kume ang'owa titemo ga nyisa na pana ma en ang'owa ma en kom teneni tiri tudruok moro mok bere pache ka en delusional en kom no onene ka gima en gimoro nono mesa en gimoro nono mok to kata tem nyise na pana ma ok en gimi wacho no en kom ok ubi winjore paro mano molunga ni delusion ng'atno ma en deluded to wabro ng'iyo types of delusions kwa ng'iyo symptoms mag psychosis. Brief psychotic disorder ng'ato nyalo bet gi symptoms mag psychosis go for a period maybe mar 1 month aito girumo oduogo normal. Mano ni neko make kuom dwe achiel. Brief psychotic disorder sana wawacho ga ni en ng'ato o experience a psychotic a break kata psychotic episode. Manyiso ni symptoms mag psychosis go mako ng'ato for a short period of time to we samoro thiedhe samoro ko thiedhe. Gima timore ga ni samoro nyalo yudo ka ng'ato o trigger that psychosis to ka trigger cha wuok to psychosis no betimre nade rumo. Manyiso ni ng'ato maybe ne en gi psychosis moro to madho njaga to njaga cha odhi omuocho psychosis ne chande njaga cha kigole to psychosis ne no betimore nade berumo. Mano aeto wacho substance induced mago gin psychosis symptoms mikelo gi yedhe mameroji kata jogo matiyo gi yedhe mameroji ndawa njaga kong'o duto gigo mikete pachi manyalo meri komiyo ibet pachi omuoch mibet gi that break mar nini to wacho ga ni in gi substance induced ang'owa psychosis. Emo miya wacho ni psychosis ok en tuo en awuon. En ranyisi mar tuo. To en tuoche gi duto. Madwa ng'iyo kapok wadhi mbele en postpartum psychosis. Postpartum psychosis en mamako ga mine monyuol. To one of the tendencies ma mine monyuol ma gini nyalo ga tero iyudo ka en owuon onyalo dere min nyathi kata onyalo nego nyathine immediately konyuole kata within the first year. Higa mokwongo monyuole nyathine no inyalo ga min nyathi owuon otimore nade onego nyathi to onego nyathi ko ng'eno onego nyathi ok no akiani sewinjo gik moko ma daher mondo mwamule nikech asewinje mang'eny mar postpartum psychosis ni mayudo ka ng'ato onyuol kata ng'ato okonyore to bang'e no obed gi chandruok gi en owuon obedo gi chandruok nyaka gi nyathine ni ma onge gi kwe ma bende seche mwacho ni koro onyalo kata nego nyathi ang'a timore ga seche gi gima timore ni mokwongo manya wacho ni mong'ere ahinya kata ma research osechiwo ni nitiere sex hormones mag miyo ntie kaka gi create ga chemical imbalance e obwongo kaja chande makoro ng'ato ok opar pache ok ler to gigo moro be makelo ga gino molunga ni postpartum depression aneno gimoro kanyo miluongo ni severe depression manyiso ni ntie stress mane mamani kata mamiyo ni nokale kane en gi ijni kata kano tingo ijno modhi mo create chemical imbalance ang'ono e obwongo. Koro samo nyuol chande to gigo moko ntie mwaluonga ni command sama dewa chako gi lakini ber ntie gigo mwaluonga ni command hallucinations mabiro ga sama ng'ato nie psychotic break kai mowinjo ka duol moro wuoyo kode wiye manyalo ga nyise ni timang'owa neg nyathini wuon gi obet kama koro iyudo ka kata chandruok mani kale gin kech ne nyathini wakauyo daktari wakauyo wamake makaka nyipimo no kacha ni psychosis en ranyisi neko en ranyisi mar gik mang'eny matimore e obwongo ng'ato moko eko wawacho ni kanyo psychosis suicide be ni kanyo mano wabro ng'iyo wabro ang'eni pod go prodonje symptoms donge psychosis suicide severe depression teneni dangni mag paro kachiel kod koso kwe diere mang'ama miyo ni pek to entiere kod chandruok mang'eny nyalo miyo biobed kod postpartum psychosis mabende nyalo miyo onegre owuon kata nyathi kikidhi mabor kikisudi penj laktar seche moko uyueyo ni nyalo tudori kodwa yor SMS namba mar SMS en 236000.
The World Cup fever is here with us. Nani atabeba kikombe? Will it be defending champions France, host country Qatar, 5-time winners Brazil, Lionel Messi's Argentina, ama will it finally go home to England? We already have the games on shabiki.com. Weka prediction yako sahi when the odds are still high on who you think will win the World Cup. Ushinde chapa. Mapema ndio best. Strictly not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416. Shabiki.com. Keto chiemo mamit kendo molos manyangafu en mor mar miyo mora mora. An kaka miyo awinjo mor e chunya ka jogena chamo chiemo maloso negi. Mogo manyien mar mokwa en mogo molos kod bando mathurwa kae. Bando mopuodhi kendo mamit. Siri mar rito jogi gi mor en tedo negi gi mogo mar mokwa. Mokwa en marwa ma Homa Bay kae. Bende e kama olose oyudore e dukni machiegni kodi. Mokwa ng'inore kendo ng'wenyore. Mokwa ng'inore kendo ng'wenyore. Onyalo bedo nyaminu, osiepi, jaodi, mamani. Agamo nyathina chata tuwe bundia. Duto te en miyo. Yo manyalo en miyo mawuok oko gokinyi. En okumba mar dongruok e piny mangima. Kokedo kod gigo mathoth mondo tache orieny maler. Akony rowere. Aero empowerment. Wating'e malo. Molino kikiket mbele. Wajiwe. Ang'ol gi tienda koni. Lakini wiya to ler. Mondo warieny kanyakla e mine nyalo. Mine nyalo kabisa. Tudri kod Stella Brenda Ochieng, tich adek ka tich adek, chakre saa 8. Mana e chenro mar mine nyalo. I've done a couple of multinational bike trips. I've done like a lot of Nairobi to Cape Town solo rides. I've been traveling for more than 12 years, but it's just that I haven't been putting it out there. For me, without bike, I don't know, I can't stand even 2-3 days. If I go safari or something, I can't stand like a day or two. So no preference for you, but bikes for me anytime. To watch this story and more, download the Citizen Digital app today. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Weche ng'eny sa matin. Nyakwar Ramogi. Kaka jokanyana. Ere kaka wadhe gore gi jogi e yor loso mwandu. Wawinji maler, penjane penjo main godo no. Ng'ato kik iluong ni mwashemewa kapok otimo gimoro ma heshimika. Tini jopiny. Wang mbui kae ni wacho ni budget idhi somo ok nyal konyo uchumi masani. Koyot mbele kae. Gimi thuolo mokwongo ne weche mag thieth. Jowa ok thor lao ohala chik. To sane makuru chopo kama ginyalo wache gik machando chunygi. Buch jopiny. Tudri gi jalendo Trevor Mbija, saa 3 otieno, mana e Ramogi TV. Kik bai. Tenbob, Ashu, Kinde, Ekomi, Apar, Ikomi, Mahumi. Kwa shilingi 10 tu, shabiki.com inakuletea nafasi ya kushinda $300,000 kwa jackpot mpya ya Major Leagues. Hii ni jackpot iliyo na mechi 9 kutoka ligi kubwa duniani. EPL, La Liga, Serie A, Bundesliga, French Ligue 1 na ligi zingine kubwa tunazozijua. Play with 10 bob for a chance to win 300,000 shillings daily. Shabiki Major Leagues Jackpot. Cheza na 10 bob. Not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416. Penj laktar achiel kachiel kokalo Ramogi TV ngima en mwandu.
wantiere kod Dr. Juma e studio wang'io psychosis ma bende owacho ni en minyalo wach ni neko. To neko ni bende daktari oleronwa ni ok en ga tuo, en ranyisi mar gik moko matimore e obwongo. To bende ranyisi gi nyalo biro e yore mopogore opogore kotenore kod ni en kidieny mane kata okang' mane mar obwongo mantiere kod chandruok. Kane pok wadhi e yueyo ne wang'io kata kidienje mopogore opogore mag psychosis, mane bende opimonwa weche mag bipolar disorder, opimonwa kata weche mag postpartum psychosis. Gin kidienje mang'eny mopogore opogore. To ranyisi mage makineno to nego bed ni chich ni nyaka bedie ni ng'ato nitiere kod kidieny makama mar psychosis kata chandruok mar neko. Daktari Kanyima wantiere wang'e ranyisi gi e seche mwasudo nyime e chenro ma kawuono mar penj laktar. Ranyisi mokwongo mar psychosis en gino maluongo ni hallucinations. Hallucination en ang'o? Hallucination manyiso ni ng'ato neno gigo maonge kata winjo gigo ma joma nie surrounding mare ok timre nade, alwora mare ok winji. Koro wan gi kidienje mopogore opogore mag hallucination. Mokwongo waluongo ni auditory hallucination, to mano e ranyisi mokwongo mar psychosis. Kendo en ng'eny sana kuom jogo man gi psychosis. Auditory hallucination manyiso ni ng'ato winjo ga gik moko wiye ma jok mani kanyo go timre nade ok winji, kata ma winjo ka ngima ng'ato wuoyo kode. Ta wacho ga gino ni command hallucinations. Auditory gi nyalo ga bedo command hallucinations. Now gino mokwongo ni tuo mong'ere maduong' mar psychosis en ga schizophrenia, kaka asewacho. Jogo man gi schizophrenia ok gin ga jogo ma aggressive. Normally ok gin jogo manyalo hinyo ng'ato. Ng'at man gi tuo mar neko no ok onyal hinyi kapo ni maybe ok ikwinye kata ng'ato. Gin jogo mamuol. Lakini command hallucinations kodonje to nyalo ga nyiso ng'atno ni mondo tim gino mararacha moko ng'eyo. En ing'e ni obelieve ga ni gino timre nade, wuoyo kode. Example maseyudo ariyo, nitie kijana mane okinyi ochiew to odhi obilo kong'o matin to no trigger psychosis mare. Odhi trigger neko ne. Odhi trigger neko ne eno. To kodok dala to chung. Baba nene ga kochung itie gari ng'iyo ga baba ne kamai. Mano gima notimore 2019. To kidogo command hallucinations ka onyise ni mondo odhi otimre nade, oneg jonyuol mage. Kae to dhi e ot to attack min, to kaka attack min to wuon kadhi ni konyo min to chinjo wuon go. Mano story mang'e ni nitie mok ni na fabricate. Koro mane kaka command hallucinations nyalo ga miyo ng'ato tim gino ma ok ne ochano kata ok en tabia mare ni mondo tim kamano, lakini kalure gi tuo ma en godo, gik moko nyise wiye kacha ni mondo tim nadi, otim kamano. Mar ariyo en ga gigo mano ewa wacho miwinjo, auditory. Moro en mwaluongo ga ni tactile, ma ng'ato bet piny to winjo ka gik moko wuothe dende. Owinjo sensations moko e skin ne ka gik moko lage. Koro ineno ga ng'ato padre, ng'ato ineno oteng'ore kata ogwonyore, lakini kuma ile to onge. Mano owinjo gino ma ing'e maber ni onge kumonego bed nogwonyo kata ne ile nikech olwokre oler nini. Bate to winjo ka gik moko lage kata gik moko. Moro bende wawacho ga ni gustatory kata mar taste, ma ng'ato nyalo winjo taste moro ndadhu moro ma onge kata to nitie nyaga mago mag smell ma ng'ato winjo harufu ma onge. Ikalo kumoro to iwinjo ang'o madum kaen, iwinjo mago gigo maluonga ni hallucinations. Mar ariyo, ranyisi mar ariyo mar tuo mar psychosis gin gigo maluongo ga ni delusions. Delusions gin false belief, kaka wasewacho ni nyalo ga bet ni bet kanyo to ng'ato wacho ni ang'o momi ni law mirwako no en rateng'. En obro wacho ni ang'o momi rwako law marakwar kawuono, ti wacho ni bro rwako to ng'eyo ni mano rateng' kendo onge ok inyal golo pache ni mano rateng'. Kata owacho ga ni en red to en rateng'. Delusions gi be gin gi kidienje mag gi. Nitie mago mwaluonga ni delusions of grandiosity kata delusions of grandeur, mano nyiso ni ng'ato en obelieve ga ni en gi powers monyalo timo gimoro. Onyisi ni kaka ng'ini anyalo ga timo ni ito aturo ng'uti no kaka kibet kanyo no. Kata onyalo ga believe ni nyowuoyo gi Nyasaye nyoro, en gi powers monyalo wuoyo go gi Nyasaye. Yesu nyonyis en Yesu nyonyis en ibro bir gogo kiny. Koro o believe ni en gi supernatural powers. Mano delusions of grandeur. Nitiere delusions of reference kata moluonga ni referential delusions, manyiso ni gimoro amora matimre e ngimane owacho ga ni in gigo matimore orifa ni in emimiyo gigo timore ne. Ineno manyiso ni kapo ni
koko chiew maber to bro wacho ni gini otimre na kamae nikech magi ngane kamae koka mano to samoro kaka kuro kata wawuoyo ni kamubetie kumoro onenowa to wacho ni ang'o miyo jogi ataka jok mawuoyo TV kisendo mar TV no to ng'eny sana onyalo bet koneno TV to wacho ni gima timore TV kanyo no timore jogi wuoyo kuoma jogo wuoyo kuome jogo time kama kamae mano delusions molunga ni delusions of reference mar adek wacho ga ni persecutory delusions manyiso ni en pache sate nyise ga ni ng'ane ka ng'ane ni mpango mar inye kata organization moro mpango mar time kama to gigo ma kwacho ni persecution ok en gino maber gigo ma pache nyise ga ni dwa timna gi ok gin gigo matimre nade ok gin gigo mabeyo kendo bet gi paranoia gino make gimulungo ni paranoia iyudo ka make sana. Symptom mar adek ma wanya wacho mar psychosis gin gigo maluonga ni negative symptoms negative symptoms manyiso ni gi experience sensation kata winjo e yo ma ng'at ma normal experience e gigo mokwongo ng'ano oonge motivation mar timo gimoro amora gino enena kanyo kata gik moko timore maricho enen kanyo gik moko beyo enen kanyo kata jigore enen kanyo ko bade mano chandruok kata chiemo wang'e gas ok nyal make ni mondo timre nade nonego be nogolo chiemo no e gas nikech chiemo no wang'e oonge motivation mar timo gimoro amora kata mar dhi school kata mar dhi tich oonge go kabisa waluonga ni avolition lack of motivation. Mar ariyo speech mare very slow manyiso ni onyalo wuoyo kodi tiwinjo koling kati wuoyo kode to ng'i ok odwa duoki en ng'at man kanyo ero moling ong'iga tami ni to ang'o timore ng'ani moro waluonga ni reduced motor activity kata katatonia manyiso ni onyalo bet kaka na bet ni for the whole day pache omoko ok onyal move kata onyalo ga ting'o lwete no moko kamoro kamae inyaga dhi osiptende kata psychiatric hospital to iyudo ka ng'ato bet kiranda to beta kamae maonge gimoro amora moti mano waluonga ni katatonia mano is a symptom of a negative symptom mar psychosis nikech ng'atno ma normal onego be ni owuotho e surrounding mare otimo gicha lakini iyudo ka koro en reduced movement mare chande kata wuotho mare kata ang'o miyo ng'ato keto lwete kae to moka moko nyande be kitemo duoke piny kidwoke nyaka kanyo tiwinjo ka lwete no moka kanyo onge kuma lwete no dhiye ok omuve mano waluonga ni katatonia reduced motor behavior. Ae mogik kanyo waluonga ni anhedonia en manyiso ni ng'ato onge pleasurable activities ma ji timoga kidwa winjo mamor to ang'o minyalo timo ineno ok owinj mondo dhi otug gi jowetene ok onyal kata mana e ot kacha chande kun ng'at mikendo to gik monego bendu timo mag pleasure mwinjo ka moro kaka jariyo modak e ot kata mokendore ka onge gima en onge ga gimo manyamie moro olinga kanyo en kanyo en ranyisi mar psychosis ae ranyisi mogik wabro wacho disorganized speech wantiere kod reduced kod disorganized speech disorganized speech mae to koro makane gin negative symptoms koro mae to ni kien disorganized speech and behavior mokwongo en ni ng'ato nyalo ga wacho iwuoyo kode wago mbaka kaka sani wawuoyi psychosis tipenja ni psychosis en ang'o ranyisi ga ni nyoro koth moro nyochwe rongai kocha mok ber nyogo wa kabisa manyiso ni en owuoye gino ma topic ma very unrelated walunga ni tangential speech ma onge relation mora mora minyalo relate gi samoro bende gin gi slurred speech ma wuoyo mos to gik mowacho go bende onge sense minyalo make kuom gik ma ng'ano wacho no ero koro mago ranyisi mwanyalo ng'iyo kineno ranyisi go mago gin ranyisi ma kineno kuom ng'ato tinyalo wacho ni ng'ani nigi tuo mar psychosis ma psychosis ne wasewinjore kacha ni en neko to neko bende ne wayudo kacha ni ok en tuo en ranyisi mar tuoche mag gik madhi nyime mang'eny e obwongo. En Dr. Juma e studio wang'yo psychosis ma bende olero kacha ni en neko to bende wacho ni gik ma onyalo bire kidenye mopogore to nitiere gigo ma kineno kuom ng'ato tinyalo chich ni nyaka bede ni ng'ani nitiere gimoro mok ber kode kuom ranyisi owinjo gigo maonge kata oneno gigo maonge kuom ranyisi machielo owacho kata ogo mbaka mo
mbaka modhi mokikore ma onge tudruok kata achiel kod gima dhi nyime, weche mag wuoyo ataro, samoro dende ok sudi, onyalo kwamo kamoro kuom seche mang'eny, samoro gik moko nyalo bedo ni lage kata ineno kopono gik moko e dende, gik maonge, mago gin ranyisi mag psychosis ma bende daktari onyisowa ni en neko. Wakaw yieyo ka waduogo tibo yudo thuolo mondo mipenj laktar kabro kale nembni mag simu mibonene TV mari, to seche moko yieyo ni nyalo tudori kodwa kokale yor SMS ma en 23600 en penj laktar. Machiegni nyakwara Ramogi Ajwang' e chenro mar ngoma owake. Wuok tich wakelo ni ngolo manyien. Tich ariyo Ras Reggae owake. Tich adek en odiochieng' mar twak gi jothumbe. Tich ang'wen kama nene waterie golo machon. Tich abich Sukus owake. Kete manaka kod Papa Vic. Ngoma owake wuok tich nyaka tich abich saa 10:15 odhiambo nyaka saa 12. Name meaning promise. I've been in music, if I count, is around 13 years now, because I recorded my first album in 2009. Our artists have not learned, they are not being realistic, and most of them they wanapenda kuhepa originality yao kama culture. The message is encouraging the woman to stay faithful to the husband. To watch this story and more, download the Citizen Digital app today. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Pilots are ready to talk, negotiate, and break the stalemate, and then at least so that we can move on with our lives. That is what we are saying. Jowuoth pod niga chiedh nade alap ndeke ma JKIA kinde ma joriemb ndeke kambi mar Kenya Airways orido ni ng'anyo margi dhi nyime. Jopur mag mwandu kaka maua kod alode kwano lal mag yudo kaluwore kod ng'anyo mar jotije Kenya Airways. Romo mar lalruok ewi reso chal kor lwasi dhi nyime Misri ka Kenya gi Ingereza oketo winjruok ewi bero lwasi mar piny Kenya. Machiegni kendo penj laktar kokale Ramogi TV ngima en mwandu wang'iyo neko ma bende kisungu luongo ni psychosis. Daktari wacho ni en ranyisi gibire kidienje mopogore opogore ma bende osepimonwa ka achiel kod ranyisi ma kineno tinyalo chichini nyaka bedie ni watni kata ng'ami neno no nitiere kod chandruok, omiyo kik ikawe akawe yoro yiem, en chandruok madwaro kony. Daktari aneno ka ote donjo ka mang'eny mokalo, namba mar SMS en 23600 kaeto bang'e ibo tudori kod laktar kokale yor simu ma ineno e TV mari. Daktari nitiere kod penjo ma wacho kacha ni to bende ng'ama madho majan mar chai kod kofi odhi ochikore, simu pinjo no chikore, abro yude bang'e. Kata kamano nitiere kod simu. Hello, penj laktar. Hello, penj laktar. Ma iwuoyo gi Peter Bachka lendo. Machiegni Peter. Nitiere jago moro maneno ma kinene kowuotho tiwuoro nomer. En ng'ama wuotho otet ni nyaka wuoyo ne nyaka wuode te ma kinene tiwuoro no ng'ama omer to ok ng'ama omer. To
gima chame atimo mosa wito Peter kata kamano wayudo penjo ma Peter dwa penjo. Owacho ni ng'ani wuotho ka ng'amo mer tiende ni en ng'amo ok madh kong'o. Otetni tiende ni nitiere instability moro e dende ang'atimore dobede ni nitiere kod neko ma wacho ni psychosis koso mokwongo mondo mi ng'ato wawachi ni nigi psychosis nyaka obed gi symptoms ariyo kata mang'eny. Chakre ariyo kata mang'eny kuom ema wawacho ka. Koro inyalo yudo ka ng'ato nigi hallucinations to en gi catatonia kata ma wawacho ni immobile del ma okwamo ma ng'ato otimre nadi dende ok move. Ng'atno ma wanyalo wacho penjono ka nyalo duoke dino omed wacho dinya penje ka ng'ano be osega mer. Nikech gino ma ng'eyo ni timorega catatonia ni binyalo ga kele gi mer kong'o madho kong'o manyiso ni nitie obwongo na wacho ka chieng' mane wang'iyo yedhe mamero ji kande nitie obwongo brain wa kae waluongo ga hormone moro mwaluonga ni vitamin moro mwaluonga ni thiamine mano vitamin B1 to ne wawacho ni kong'o duoko ga level mag vitamin B1 ne piny. Vitamin B1 ni kodwok piny ema miyo ga ng'ato nyalo wuotho kaka iwinjo wachono manyiso ni oonge motor activity mare duok timore nade dhi piny manyiso onyalo ga wuotho ka ng'amo mer samo ko timore nade dongino ka ng'amo mer kaka wuotho gacha inyalo do ka ng'ano owuotho ka ng'at momer lakini ko ng'amo madho timore nade mano ng'ano monego bed ni gima nyalo wacho ni mondo tim ni ng'ano dhi osiptal mondo omi daktari history mare kapo ni en gi history mar kong'o kata ko onge gi history mar ang'owa mar kong'o samoro nyala bedo gi shida no mar wuotho kata shida moro mar del nikech tuoche mamiyo ji wuotho e yore moko nego bed ni wuotho to ntiere ginyalo bedo ikelo gi ng'eny gi tuoche mang'eny. Koro anyalo nyiso wadwano ni mondo ter ng'ano mondo ter osiptal ka gimiyo nyathi daktari history mar ng'ano daktari biro nyiso gi ni mae en tuo ni okele gi gima kama daktari ipimo nwa ranyisi mang'eny kaachiel kod kidieny mopogore opogore mag psychosis wachonwa kata ni mondo mi wach ni ng'ato nitiere kod neko nyaka bede ni osenyiso ranyisi ariyo kata adek ma kodhi abich to koro mano en ranyisi ma koro en evidence ma bende koro ng'ato ok nyal wacho ni entiere kod to moro amora seche ma oseni ranyisi kuom ranyisi ariyo kata adek ng'ato biro iri kaka Dr. Juma ibro timo diagnosis nango ibro fwenyo ni ng'ani nitiere kod kidieny mane mar psychosis kitimang'o kosenena mbaka luwo yudo history yudo kaka ng'ato dak kod gik makamago nikech ranyisi gi gin ga very mondo mi ng'e ni ng'ato nigi psychosis ok en gino matek kusebet kacha mosemi history mare to mostly seche mang'eny watimo ga gigo mwaluongo ni structured interviews manyiso ni nitie structure kata waluongo ni screening tool nitiere screening tool mitiyo godo ming'eyo ni mae en screening tool mar schizophrenia mae en screening tool mar bipolar omake maka kar screening tools kanyo gigo mitiyo godo kata iyo minyalo ng'eyo godo ni ma bipolar ma en kidieny mane akawe simb Kevin kiyiena machiegni Kevin penj laktar ma tiwo bi kwede na kunde maji yet gungu mo sina wuod ka sako mama no wuod dala era mose koro gima penjo ng'ato ma itedo pesa na masomo to kuchopo usema masomo ma okwa winje maber ahinya dunyalo medonwa duonde mana matin mondo wawinje seche ma wamanye kanyo ni wantiere kar screening tools ma kaponono ni en bipolar to nitiere kaka inyalo ng'ie kaponono ni en mar joma mine ma onyuol ka be nitiere kaka inyalo time kanyo mane wantiere kane pok wakawo simu koro ma wacho no nitiere structure ma watiyo ga godo karia ka ema ing'eyo ni ka ng'ato biro ti ikwongi bet kode piny igo mbaka tiwinjo history mare aeto koro kitimo ne assessment mama koro bro inform diagnosis ma ibro miyo ng'ani to screening gin structured ma tek mondi miss ni ng'ani nigi schizophrenia ng'ani nigi bipolar ng'ani nigi schizophreniform nikech nitie structure mwatiyo godo kwang'iyo ni en tuo machalo kama aeto maro bende mitimo ga ni ineno kaka gimoko kaka postpartum psychosis manyiso ni kokel kata kiyudo patient ma nigi postpartum psychosis ing'eyo ni mama ni nyonyuol nyocha tang'o motimore obedo en gi parono mar negore en owuon en gi confusion omake kar postpartum kanyo wakawe simba abuka halo penj laktar
Abuka penj laktar. An kod penj mokwongo puoch be pa chenro no koro penj na chalo kama. Dhi nyime. Nitie jago mane tuo chako ka wich bar kae to ume chuo remo. To winjo ka dende liel mach mar chako ka gima en gi malaria kae to sani koro en ng'at ma moro nyalo gore kata gi ji. Mano tang'o ma koro nokelo tuo no ma buka kod ma Covid memorial. Erokamano. Olere maber. Owacho ni nitie wach mowacho mokwongo. No, owacho ni en miyo mane ochako ka gima dende chwakore, ka gima owinjo ka dende liet, ka gima wang' mach. Ochopo kama koro ume chwer remo, ochopo kama koro nyalo gore gi ji. Onyalo gore gi ji. Ma nyalo bedo psychosis, ma nyalo bedo ang'o. Tang'o miyo timore e kidieny cha mochopo kama koro ochopeni. Nyalo bedo ni en gi underlying problem mar psychosis. To nitie trigger event. Nikech wacho ni en miyo. Mano ng'atno maduong'. Tuoche gi ng'eny gibedo ga diagnosed ka ng'ato pod en kijana. Baba between age mar 20 nyaka 30. Iyudo ka diagnosis no osetimore. Miyo kwa bro ng'iyo gik manyalo kelo psychosis gi wabro ng'iyo gino mwaluonga ni genetics. Miyo ni nyalo bedo ni ne en gi tuoni to tuoni no nindo. To nitie trigger event. Kata endormant, no ling. No endormant. Nitie gigo matimore e ngimawa manyalo ga miyo tuoche wa ma oninde dendwa katimore nadi muoch, especially kwa wuoye tuoche mag obwongo. Nitie gik matugo ga tuoche mag obwongo ma kokelo madam no mwabet kode mwankawo history mare mwang'iyo history mare kaka osebedo gi gino manyalo bedo ni notimore to kod tuo ma en godo no endo. Nikech benda wacho ni gigi nitie tuoche moko kata mag thyroid nini tuoche mago mag thyroid, hypothyroidism, thyroid and part ma ji bet ga godo ma present ka symptoms mag psychosis gi lakini ok gin ang'owa, ok gin psychosis. Koro mondo mi tim diagnosis ok wanyal timo diagnosis nikech owachnwa symptoms adek kata 2 ma ng'ato ni godo. Nyaka wakaw history mar ng'ato mokwongo. Mo bed kode piny mang'e ni to en ang'o mane miyo ume chwer, ang'o mane chwako dende, mowinjo mana ka dende liel mach, ang'o mochopo ma otimore obwongo ne ma koro dwano gore gi ji nikech nitiere shift, nitiere gimoro motimore obwongo ka momiyo ng'ato ume chwer manyiso ni nyalo bedo gi medical problem makelo nose bleeding. Koro nyaka wa eradicate mwawach ni otimne test mar tuo makama to ok oyud tuo no manyiso ni koro mae ok en a medical problem, en a psychotic ang'owa problem. Nikech assessment go nyaka ntie ma nyaka bede nyaka iket gi bende gi medical assessments. Nikech moko nyalo ga bedo ni okel gi medical ang'owa assessments. Daktari wadwa ni mondo mwang'e ane gigo manyalo kelo psychosis. Nikech waneno kacha ni gin gipogore kotenore kod ni en mane bende nyalo nyisowa ranyisi ma ng'ato nyalo bedo godo. Thothne ang'o manyalo kelo neko ma bende e kisungu dendo ni psychosis. Achiel awinjo kimulo kacha anyuola. Nyo nyalo bedo ni oringe anyuola. Samoro kwaru moro dau moro en gi chandruogni. To dhi oling mopondo bedo domat. To nitie gimoro ma kochwade to chako muoch. Ang'o kendo gini manyalo kelo neko ma bende wanyalo luongo ni psychosis. Kapok wawuok e genetics kanyo. Ok ochuno ni nyako ni ka an gi psychosis nyathina nyaka timre nade kata nyakwari. To bende thoth ibro ga yudo ka thothne ni patients man gi psychosis gi kitemo ng'iyo anyuola gi giwacho nuga ni wan tuoni pok waneno ga anyuola mama na manyien akawe sibu Dorina kiyiena. Hello Dorina, penj laktar. Apenjo laktar ne ya machiegni. Bende tuo mar gine ni inyalo thiedhi bang' bedo ga bang' nyuol, inyalo thiedhe mar postpartum. Wabochopo kanyo Dorina. Apa ni wabochopo kanyo. Kapok wachopo kanyo ne wang'iyo kacha gigo makelo tuoni mane achiel kuom gigo mane wacho ni en ringo ya anyuola. Ni wacho kacha ni bende thoth jogo ipimo kata mantiere kod tuoche gi kipenjo gi to wacho ni anyuola wa gima kama. Kata kipenjo anyuola gi ni to kijana ni kata nyako ni kwar gimoro anko gimoro bende ntiere man nosebedo tiyudo ka onge manyiso ni en ochakre gi kijana no. To mano manyiso ni ntie kumogole. Now kwadoke gino mar ariyo makelo tuoche mag kethoro mar psychosis no kaka wang'iyo types ka ineno kumomo ondik ni drug induced ang'owa psychosis manyiso ni jogo matiyo gi yedhe mamero ji gi nigi thuolo nigi chances margi mar bedo gi tuoche mag psychosis gini mamalo. Wang'iyo obwongo me wawacho ni chemical mar obwongo kantiere kaka timo
ga ng'ato nyalo bedo gi tuo mar neko. Manyiso ni sama imadho ga njaga kata sama imadho ga kong'o, nitie chemicals miketo gi obwongo ni kanyo ero moko nego be ni timore nade. Miketo. Nikech kiketo gi to gibiro duoko level mar dopamine ma wacho ga cha timore nade piny. To low level mar dopamine no miyo ga ng'ato nyalo bedo gi tuo mar schizophrenia at very high chances. Kendo research ma be sani timore wacho ni gimomiyo tuoche mag psychosis sani ng'eny kind kijende kata kind jogo madongo. Sani nitie kijende ineno ka wigi wegi sana kata mana nyathi manie college idgo ni simu tinyisi ni nyathini gima kama otimore obire class kotimore kamae kata neko moro omake matin tipenjori ni gini to akanye. Manyiso ni nitie yedhe mamero ji ma sani ji tiyo godo ma interfere gi chemical imbalance e obwongo mar dhano kanyo chande makelo tuoche gi sani gi ng'eny tuoche mag psychosis sani gi ng'eny. Koro mano gino mar ariyo manyalo kelo tuoche tuoni manyalo kelo tiyo gi yedhe mamero ng'owa mamero ji. Mar adek maluongo ni sleep deprivation. Sleep deprivation manyiso ni ng'ato ok nindi yo maber. Samo kiyud nindo maber e science ka wawacho ga ni ng'ato nego beni yudo nindo secha boro. Nindo secha 6 nyaka 8 mano mar night sleep. Nitie jogo mok nindi. Nyathi en tij simu. Kosedhi e kitanda obete simu nyaka saa 9. Ae to dwa chung saa 11 mondo chak timano odhi sikul. Manyiso ni nyathini eno nindo ga secha 2 kata secha 3 otieno. Nyathi kapok odhi e kitanda make sure ni oonge simu kuome mondo mi nyathi onindi e yo maber. Gini biro muoch nikech samo kinind chande nindo no nego bedga ni tuliza wino. Ntiere chemical imbalance ma ikriete e obwongo ni kanyo samo kiyud nindo monego bedni e kiwango monego bedni timore nade ni yude nindo no. To ka wach nindo ma ng'ato nindo godiochieng' ni koro bet kom kamae. Mama na wacho ga ni ago mana matin. Idhi yudo ka nindo kwanye kanyo. Mano ke nindo ma wacho. Awacho nindo mar otieno. Mo nind maber. Maber. Oyud 6 to 8 hours of sleep. Nikech kiyudo nindo matin ne hours muket kanyo kata seche muket kanyo go ti interfere gi chemical imbalance mar ang'oni mar obwongo mari to nyalo miyo ibedo gi tuo mar psychosis manga koro obwongo okethore obwongo kutima ber. To be wach ni gimoro ka ing'e ni ng'ato koko nindo kuom ndalo 7 malure mano koro kwa bi wacho na mano is not theoretical. Mano ng'at ma obwongo ne nyalo muoch nyalo dhi sani kigolo otieno tiketo odiochieng' kuom ndalo 7 dhano biro negre. Neko biro mako jite. Daktari, aneno ka thuolo emomaya wanga ka nikech pok wang'iyo weche mag complications kata neko kaponono ni ok othiedhe gik monyalo timo pok wang'iyo kacha yore mopogore mag thieth kaka inyalo gengi tendi wantiere kod fuon mang'eny mar chenro ni ma ok wamulo to dakika 2 kende mondo walosare kwa nyalo do chenro machielo bende inyalo thiedhe to kapok wadonjo nikech thieth bende biro luwore ni en mane gipogore adwa ni waduok mar Dorincha postpartum nini psychosis ithiedhe obed postpartum obed schizophrenia nitie thieth mar psychosis. To gima anyalo wacho sasa ma jo oganda wa oneno ng'at ma tuo mar psychosis omako giringo ka juoga giringo ka lemo an ahero Nyasaye an aja Anglican alemo pile jumapil ka jumapil kenda adonge Nyasaye lakini nitie gik moko manyaka wa address gi kalure gi shida man kaka gin koso mar ng'eyo osembe hinyo dhano. Miyudo ka ng'ato tuo moro komake to ichako wach ni ng'ane moire ng'ane motimo gima kama mano wach mang'eny kaluo sana. Tuoche gi nitie jok ma gisemako Nairobi ka to sekel mwase konyo mosebet ng'at madhano nitiere gin gi thieth nitiere yedhe mimiyo ng'ani nitie environment kaka ikete environment to environment kanyo kaka iwacho ni lure gi en manecha kiyudo gimoro kaka drug induced psychosis kuongi gol drug mang'ano tiyogo mamiyo timore nade obwongo ne dwa kethore no ae timie yath mabiro loso kethruok mane osekel gi njaga kata mana kong'o mang'ano osetimore nade osekete dende no ero awacho ni gigi moko gin chemical imbalances nitie yedhe mimiyi ma create that balance back ma ng'ato nyalo duo to management mare nitie kendo nitie jogo ma improvement giyudo ma ng'ato dak ma ok chal ka ng'at mano yudo tuono. Erokamano daktari mapiyo piyo nono kapono ng'ato dwa tudore kodi namba ni mar simu. Namba mar simu en 07 58
0758810 puonjna moko bende akete YouTube kanyo Psychofitness with Juma inyalo dhi neno kidonje YouTube wabro nenore Psychofitness with Juma erokamano ahinya ne en chenro mar psychosis kata en tuo ma bende daktari wacho ni ok en tuo en ranyisi ma tuoche mopogore opogore en neko kai pake kata ikete maber ni psychosis. Daktari wacho kacha weche mang'eny kendo wapuonjore mathoth. Kata kamano gima ok daher ni wiyo wil godo kata matin, nitiere moro mano wacho kacha ni en self induced. Tiende ni en neko ma in owuon emikelo ne dendi. To e seche ma ikelo ne dendi chandruogni, samoro gole nyalo bedo matek, samoro thiedhe nyalo bedo matek. Kuom ranyisi kok inindi, ikelo chandruogni ne in iwuon. Iketo gigo manyalo ketho obwongo ni e dendi, ikelo chandruok ne in owuon. Omiyo kan ka wiyo odiechieng' ma kawuono, kuong irit dendi ka ng'at machielo pok orito ni dendi kapok iringo mondo mi idhi ne laktar. Mata e chenro ni en Ruth Otieno nyaka kendo odiechieng' machielo oriti masani.